Jalup jakom riwruog mar Midusa Institute of Engineers of Kenya, Grace Kagondu, koro dwaro ni bag yiero manyien bang' mag riwruogno ka wacho ni mano manyiso ne obagi tarik 21 mar dweni ni opong' kod mibadhi. Kagondu manyiso ne laro kom mar jatend riwruogno ywak ni jokanyo magin jogo ombulu machik opuodho nyocha ne otuon ratechgi mar goyo ombulu. Chenrono mar yiero nyocha ne obagi e yor mbui, bende wacho ni nyocha ne oketo Shama Kiteme nyime kaka jal manoyudo ombulu mathoth e yiero makamano. The voting was conducted through an online platform, but unfortunately the voting turned out to be a sham and a total failure. Many members eligible to vote were frustrated and disenfranchised of their right to vote due to technical failures in the voting platform. By engineering standards, the voting platform was a failure of unacceptable degree and a massive failure. The anomalies and serious shortcomings include pre-selection of candidates by the system. The system had pre-selected candidates before the members could vote.